Ahinya kendo ageno ni joma chunygi lendo nyalo wuok mondo mi osir jopuonjre mondo mi sombgi odhi nyime. Ka wadhi mbele ni piny owacho ogolo maromo bilion 14.4 e tielo mar ariyo ne omenda mag hola kod siro somb jopuonjre manie mbalariany mag piny owacho. Kuom omenda gi duto, bilion 10.4 ibiro ketie hola kokalo Higher Education Loans Board kata HELB, ka bilion 3 ibiro bedo mag siro somo kokalo guch omenda mag mbalariany kata Universities Fund. Mae kelo kwan omenda duto mosechwal nyaka bilion 23.6 ma piny owacho osegolo ne jopuonjre mar higa mokwongo e mbalariany chakre dwe mar 9 higa mokalo. E dwe mar 10 higa mokalo, piny owacho nogolo bilion 5.3 ne hola ne jopuonjre kod bilion 3.9 ne jopuonjre madhi mbele gi sombgi e mbalariany kod TVETs kokalo e yo manyien mar chwalo omenda. Bilion 14.4 ibiro chiw kalore kod dwach jopuonjre. Pesa ni biro chwal ka ichulo pesa somo kokalo e aguch mbalariany. HELB bende biro chwalo omenda mar somo achiel kachiel ne mbalariany kamago mag dak to ibiro chwal e akaunt kata simb jopuonjre. Mbalariany duto biro yudo omenda gi kawuono. Jonyuol e skund primar mar Nina